Like somebody come in kod resources to janyuol ing'e tije chakre ot attitude mo wuocha nyathi mondo bed kod positive attitude wach mar education kik obed no dhi school wa janyuol ne dwaro mondo odhi school odhi school wachangono e ngimane mabiro mabang'e neno to gima duong' sana mondo bed warango ka sirikal tiyo kod almost 640 billion michiwo education sector to gima penjera kata gima mondo bed wapenjre pesa ne bende chopi school adier 640 billion i budget miketi Ministry of Education. Ang'o omiyo jonyuol pod ladhore gi weche mek chulo school fees gi gik moko matindo tindo to pesa to sirikal chiwo mang'eny. 640 billion is not small money. Gima nyalo wacho ni challenge mwan koro kendo kuma weakness osebede en ni school management committees mwan kod kata na BOMs board of management. Sachi moko gibedo very weak. Anyalo ng'isi kaka ng'amo seto nyathi school. Icho nyathi school kawuono imi fee structure. Fees wabro chulo siling 40,000 kaka most of these extra county schools. So within a very short time kata nyathi pod okotieko form 1 oseluong school meeting ka ji osepitisha levies moko mang'eny makoro school fees osemede almost by 20,000. Tiyo ka jonyuol pitisha gini because one code very weak systems of oversight schools ka. Ido ka principal code a very big say. Kendo manipulate these boards ma gisiko gimedo muna levies gikalo jonyuol ok nyal rango koro ing'e seche moko adhi kacha an gi nyalo moro matin aneno na nyalo chulo siling 20,000 on top janyuol moro nitie ma ok nyal to koro wakelo standards mekwa udi wateri school to koro jonyuol ma ok nyal umia in the process ineno koro ka school management committees or this board of management ok nyal bedo strong in oversight tibodo ka levies gi bosi kasika kimedo gi ameda to in the process ng'eny nyithindo koro ok nyal iyudo ni koro kata ikasa na chulo school fees to nyathini ng'eny ne minang'o dong mini ot koro eventually nyathi dhi timo penj ka very weak because half of the period mondo obed in school en ga dala no dhi waro school fees oore koro nyaka waket chenro motegno no joma bedi school board of management schools ni school mondo gibed jok motegno manyalo penjo difficult questions to kik gin joma itiyo kod mondo okala kod gik moko to meno bedo weakness maduong' sana imena koro ng'eny skunde o end up ni koro nyithindo ok nyal kidhi school to nena project manye obas ni en osika ma onge kido ok nyiew bas nyathi chako golo pesa manye obas nyathi tiek school bas ni no kochopo projects moko mane kia ni gero dormitory kia ni gero dining kia ni gero administration gigi daka school ka ma onge kinde ma ok chulgi tiro ka koro gigo sekelo challenge maduong' kabisa kuom parents no koro fees se chulo tido ka koro in kod arrears moko mang'eny to kata moko motieko school yudo ka koro certificates bedo with the held ng'ato ok nyal kawo certificate mare ma form 4 nwach kod dictate en kod list of things gi moko mang'eny mono accumulate from form 1 to form 4 koro nyaka wabed kod very strong boards kod school management yo moko jomi yiero kata gi nyok moko ma jojo na yes ka principal se wacho to koro wan dwacha ngo this is a big problem koro jonyuol through the school management committees kod BOMs gi nyaka gibed jok maketo gine oversight motegno mondo fees odong'i level ma sirkal okete cha to kata kan tie gi beno wajo ni okochuno okonyalo bedo something extra to okonyalo bedo ni kori meda every other year okete in a way ma ji nyalo afford to kata okete to bed ni chedo moro nitie minyalo chulo school